Jodak e sub-county ma Nyatike okwa mondo bed motang' kod jok ma nyiewo mwandu maggi kaka mula kod mwandu mamoko e nengo magore piny kendo gidhi godo maonge kod yuto ma gin kaka jokuny mula gidong godo. Jakom board mar teko ige lwenyo Mundi Anyanga kone piny owacho mondo mi odonjre mapiyo e wach mula kod mwandu ma Nyatike makoro joket mwandu moa pinje maoko emanueng'e to jodak ma wuon to ya gi lwetgi nono. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso kod Ramogi TV, jakom board mar teko gige lwenyo Mundi Anyanga ogolo gero kod achudhe moko nitiyo machiegni kod joket mwandu mowuok e pinje maoko malodho mwandu kuom jopiny e kaka mula kod mwandu mamoko e nengo mane piny ma jokuny mulago to hae mana gi lwetgi nono. Ni sani jia China, jia Congo, jia Tanzania, jia Northeastern, nyaka Ethiopia nibiro kwalo gold ma Nyatike. Kagitiyo gi papers moko ma ok adieri ma moko sebdo cancelled gi government. Kore ndongo ni giloso deals gi jomoko matindo kabisa to gimiyo pesa moro mathin to gikawo billions magidogo kuonde magiaye. Ma gima ok onego wayie kaka jo-Nyatike. Anyango kone jodak ma Nyatike nweng'o margi ogede mwandu mag lo kendo osekonyogi kuom thuolo malach. Okone jotelo mawuok e sub-county ma Nyatike mondo okaw ting' mar kelo ber ne jodak motenre kod mwandugo. Wan mana blessed gi gold, copper, iron ore, rech gi matindogo kende ma wan go. To kakoro tete wuok ni jomoko biro kawo to dogo thuchegi to wewa ka ji nyithindo ok dhi e skul ok wabi yie kendo ok ber kata matin. Kidhi kuonde machalo Congo bei opogore, kidhi kuonde machalo Dubai bei opogore. To Nyatike to miyo kata ng'ato nono ni wuod wuora ibiro wami gini nono. Mano ok wanyal yie koro. Gold en pesa, copper en pesa, gimoro amora mawuok e lo en pesa. Omiyo sami gole ma ite irwako gimoro mara ach ni law titi biye ng'ato dhi rwako go sude ok onego bed ni timore kata matin. Koro jothuolo nyaka gichiew mondo ging'e ni gima gitimono rach. Ma timore ka jatend migawo mag mwandu mawuok e lo e kodo ala mag nembe Salim Vuria yande owito oko lesen mag kembe moko e kaka Copper Hills Mineral Resource Limited bang' fwenyo ni lesendego ne ochiw koko podhe kod board mag mwandu mag lo kod ratiro. Jatend jotije kaunti ma Migori Kaulima kone gisekawo okang' mowinjore kaluwore kod ywak mowuok kuom jopiny. There are those measures ma anyalo enumerate ni mondo mi jowa obed gi kwe ni we are aware of the exploitative nature of mining ma jomoko timo and at our capacity as a county government nitiere measures mwasekawo mondo mi wakony mano. Giwacho ni osemigi thuolo mondo gitim nikech mano license. Kidhi nono license onge mochiw. Jopiny onego bed very careful. Lo ma Nyatike en kar minerals onego jopiny matiye ka ok japiny nyal tiyo to nyaka kel investors ok an individual mabiro modak Migori biro to kawo pesa to tero Mombasa to dhigo loka to Nyatike to dong' kathagore. Tend kaunti kod piny owacho mamalo koro kwa mondo many yore mong'ith manyalo biro miyo jodak ma Nyatike nyalo yudo dongruok kotende kod mwandu mag mula e kind mamoko. Gavana ma Migori miluongo ni Dr. Ochillo ong'e maler ni gimoro amora mar jo-Nyatike kata jo-Migori County ni e lwete. Gimoro amora mabiro bedo marach en mabiro bedo blamed. Omiyo koyie to protect minerals mar jo-Nyatike, o protect niang' mar sugar belt mamalo, o protect ndaw, o protect gimoro amora makonyo jopiny morito. Walter Nyambaga, Ramogi TV.